to en gino mabiro timo ohala malo, ohala mag wuodhe nam, ohala mopogore opogore gi jogo matimo ohala kotenore kod weche mag wuodhe nam e gwenge makaluwo kaendi kendo e pinje mag Afrika ma ugwe. Wan kaendi wageno ni odhi donjo kaendi mondo ochak yawo melino endi, odhi timo wuoth e alwora mar port kaendi mondo onge kaka chenrogo eki oseket kare. Ka gie thuolo ni endi arita kare ni kare kendo oride motegno ahinya. Dhano osechako molo, jotelo mopogore opogore osechako molo ka wang'iyo kanyo. Wan kaendi ji mopogore opogore mabende rite gi liyo mondo mi ochopi kendo ma kamaendi ochakre. Wan gi gik mopogore opogore made dhi nyime, ka bende wan gi geno ni ka ang' ochopo kaendi ang' ne ochwag jopiny mondo onyiswa ni to chenro mane ma en godo, kaka wang'iyo ni bende ma limbe ne mogik e gwenge makaluwo kapok ndalono mar bedo e ofis kaka jatend piny Kenya oner. Gani endi nikech wang'iyo ni odong' mana ndalo 6 kende to oganda dhi yiero maduong' mar yiero jatend piny Kenya machielo. Ka ok kamano Joyce, to magi weche molidha nikech chenro ni be pok ochakore ayanga kapod warito wendo modhial ma bende en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mondo onyal chopo kaendi mondo eka chenro ni ochakre ayanga. Ka ok kamano inyalo dhi nyime kapod wan kaendi wago kach mondo ang' wamed kelo weche jeshi kaka gibiro achiel kachiel. Erokamano ahinya Joyce. Millicent, kapok aweyi dhi dagom mana mara penji ni kinde mabende jatenda piny Kenya mano Uhuru Kenyatta igeno ni biro chopo kanyo, gin jotelo kaka mage mabende igeno ni biro chopo mano kama bende obiro yawo Kisumu Shipyard Limited kaachiel kod sidho melino mar MV Uhuru. Jotelo kaka mage mabende igeno ni biro chopo kanyo, to chal mar arita to chalo nade nyaka sani? To gavana e kaunti ma Kisumu to wacho nang'o kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya e kaunti ma Kisumu? Millicent. Erokamano ahinya Joyce, gie thuolo ni endi wang'eyo ni jatend migawo mochung' ne weche liel mano CS mar Defense Eugene Wamalwa en bende ogen ni idhi chopo kaluwore ni loso mag meli kata mag olalo manyoro ne osidhi. Kenya Railway kata Kenya Port Authorities giloso gi ka gimakore machiegni kod migawo no endi mar Kenya Defense Forces mondo mi inyal chungo kata keto motegno weche machalo kamago. Ka bende gavana ma Kisumu Peter Nyang'nyong'o mor gi gima chalo kamano nikech mano gima bende biro kelo kony oganda kendo kelo nafas mag tije ne rowere kata oganda makaluwo kaendi. Ka wayudo ni nyaka higa mokalo kane osidho meli mokwongo mane ong'ere kaka MV Uhuru 1, wayudo ni oganda maromo 1,954 mawuok piny kaendi oseyudo tije kokalo kuom kendo makamano mar yawo Kenya Shipyard Limited e boma ma Kisumu kaendi. Koro en kendo mabor ahinya nikech gavana ma Kisumu ng'eyo ni koro oganda ma Kisumu moko kuom gi biro nyalo yudo nafas mag tije. Arita kwe kaka isepenjo kanyo, arita kwe oridi ma kata sani endi ok inyal wuotha oyaye kiborori kaendi. Nyaka ibed gi tag manyiso ni oyieni donjo e iye kaendi, to oyieni iya kanyo mindiki nyingi kendo kitambulisho bende waweyo e gate kacha kapok idonjo. Mane momiyo anyise ni arita kwe orid mokalo, onge to wuotha, onge to luorori alwora kidani e port kaendi ni wuotho maonge gimoro amora ma itimo. Kisedonjo ibet piny nikech ng'ato ka ng'ato ketne kom mobedo ma ondiki kata oyando ni ma ka in jamedia to ka in ibede, ka in jalweny to ka in ibede, ka in wendo be ka in ibede, mawuok e sectors mopogore opogore be kamane kaka oketnegi. Ka ok kamano kionge penjo moro amora kanyalo weyi mondo idhi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu. Nyakora Ramogi Jwang', pichni mabende ineno e wang' jowi mari kanyo gin tipo mabende biro ni achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Kabe bende irito jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta e limbe mare mar odiochieng' mar 2 e kaunti ma Kisumu. Ka odiochieng' ma kawuono igeno ne obiro yawo Kisumu Shipyard Limited kaachiel kod sidho ayanga melino mar MV Uhuru 2 mabende olosa